Nyakwar Ramogi, nanyisi motelo ni wadhi bedo gi twak mar ng'eyo ni to piny Kenya e ratil ka chalo nade. Kawuono wadole wadang'iyo ni to e gwenge ma Kaluo, dipo ni gwenge ma Kaluo ochako bedo mayom. Nikech ka wang'iyo sigana mar piny Kenya, nitiere thuolo moko ma ka jotelo moko mag piny, ahinya to samoro mane oganda mag onagi ok ogone ombulu e kinde mag yiero, ne gibedo gi chuny ma luor kata manyap timo limbe e gwenge ma Kaluo. Ma kaluwore kod gik mane otimore e kinde mokalo ma samoro ng'etni kata weche mag weyo ideya ne nyalo wuok e rombe machal kod magi. Piny oselokore, gik moko bende lokore. Oganda bende neno mathoth kendo gipuonjore mathoth. Dipo ni mae gima osetimore ne oganda Luo momiyo samoro kawuono ni ne waneno ka weche yom kendo kata ng'at mong'ur kata kamoro miwinjo ka eh, ng'ato odhi odine wach moro kata odire weche moko onge gik moko pie. Koso jatend piny masani ema osesomo mong'eyo gima nie chuny oganda Luo ma konyisgi kata kowachnegi to gibedo mamor. Nyakwar Ramogi, singo ma oketi timo e tich. Wan ka kod yawuot Luo ariyo, an koda Wilberforce Otieno kaachiel koda Kinda Ojuka. Giduto gin ka mondo gigoane kodwa mbaka ginyiso ni to gin giwegi ma wach ma waneno. Nitiere weche moko bende mosetimore ma osese e sirikal ahinya kotende kod tungni manyicha nomuok e omuoch e gwenge mag uh, Sondu kocha kod weche mamoko bende sirikal osese. Jomoko bende wacho ni sirikal ni dwa singe mang'eny ahinya. Ok isinge kata ariyo moko to ne kotim achiel koso en mana wacha wacha. Magi gin gik mwadwa ni wawuoye kawuono godhiambo ni nyakwar Ramogi e kinde ma jatend piny olimo lop onagi e piny onagi kendo wuotho e alwora mar gwenge monagi nitie. Onagi bende wacho ni dipo ka samoro wakwanye ber e sirikal to moko bende wacho ni ngang'. Berno inyalo mana chamo gi iti to ok onyal choponi e mesa mapok oloko ngimani. Okinda machiegni. Karibu sana George. Erokamano. You look good bro. Thank you. Karibu sana. Aya, wan e twak. Wilberforce machiegni. But mokwongo awach weche ariyo. Namba achiel, agoyo ne jo North Kanyamkago erokamano kuom rwako ker mar Kenya gi nyasi mapok odwaro nwang'. Ing'e ni jaluo en ng'ama odimbore, ng'ama ore to chiko ite. Rach jaluo en ni kiwuonde, to kinyise adieri to ochikore. Koro ker kawuono otieko limbe gi thurwa. Jatend piny Kenya yes. Ker odhi dala kendo awinjo norwake gi nyasi. Jaluo pok noriembo wendo. Koro wadwa chiko itwa ni to tuta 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 tumetega en aena tuta nyaka chieng' mane nikech kana dhi kana chiko ita nawinje mos tumepanga tutafanya hii tutakuwa koro tuta neni higa to osedhi ochako ochako hike mar ariyo mane kama koro jopiny ywak ni to tutani onyaka karang'o Okinda. Yes. Osiepna Tuta. miluongo ni Wilford